Kaonti ma Siaya ochako chenro mar bero od thieth ma Boro ma bende osebedo kod chur gi ting' mar thieth kuom higni bora. Nok mar gige thieth bende medo jochiw thieth kaachiel kod jotuo rem. Kata obedo ni oganda mathoth jahaw thieth e Boro dispensary, od thieth no ni mana gi jochiw thieth 3 kende kendo miyo jotuo rito kuom thuolo malach kapok giyudo thieth. Jochiw thieth ma Boro lero ni ginyalo mana konyo jotuo maromo 200 kende ma ithiedho to dok dala odiechieng' kodiechieng'. Gavana ma Siaya James Orengo lero ni ibiro chwal budget e od bura ma kaonti ma Siaya mar bero thieth ma Boro kendo yaro chenro mag thieth e osiptal maduong' ma Siaya Referral. In a day we say about 200. If I actually combine all of them, 200 and even above. And we do the night services here because people come at night, those who are having the injuries, and those mothers who come to actually even deliver. And if it will be early, it will be very much good for the people because we have also a room that we put them when they come when they are sick, so we have some admission room. Osiptal ma Siaya mondo jomang'eny kik dhi Siaya odila kod gi Boro ka. Okono kare. To Siaya bende ayudo ni ute mag Siaya mag osiptal oti nyaka lokgi. Koro nitie ot mogero manyien kanyo miluongo ni surgical unit ga ICU. Koserumo ni as far as we are concerned, in our timeline, this is one directive we will want to achieve as soon as possible.